mag chwalo yedhe mag thieth ma nengogi romo $50 ne osiptende e kaunti no mangima koloso e od thieth maduong' ma Narok. Ntutu bende kwa jopiny mondo ondikre e bwo okumba mar thieth mar SHA. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Narok Anthony Namkuk osingo ne oganda ma Narok ni yedhe go dhi choponegi e kor gwenge mondo oduok piny pek ma oganda osebedo ka yudo e kinde ma gidhi manyo thieth e gwenge maboyo. We want to tell the people of Narok that the drugs that we've actually flagged off today are going to our level 2 and level 3 facilities. Those are our dispensaries and our health centers in all our 30 wards. Usually what we do for our level 4 hospitals, that is the referral hospital, Ragi Angare, Ololunga, Emurua Dikir, and Goris and Lorgorian, we order from meds. So we expect in the next 2 weeks to get medicine for all our level 4 hospitals. I've actually launched medical supplies worth 50 million, and also we are waiting the Met to also bring their supplies, which they have promised me within about 2 weeks. Jodbura e kaunti ma Kwale Fatuma Masito sundo piny owacho mondo orit chenro mag kedo kod lwenje kit chwech mathiro chenro mag